Machiegni kamoro amora ma intiere en chieng' tich abich kawuono ni endi tarik 20 odiochieng' endo moganda jo Kenya ni rito gi liyo mano bura ma idhi ng'adi e doho mar Aywagra kata Court of Appeal. Mano endo e weche go mag BBI. Nyinga en Nico Kelo. Ageno ni chiew kamoro amora ma intiere. Karibu sana mar oboke sama bende an goboke adek oboke mar The Star, oboke mar The Standard kod oboke mar The Daily Nation. Magi gin oboke mabiro mana luomo ni gik mantiere iye. Ing'eyo, aluomo aluomo ok adwa mondo mi koro adonj e iye ni mondo adwa mondo asome. Achako oboke mar The Star kawuono ni endi, ka koro wach mantie kaendi maduong' ahinya en ni koro Mudavadi, Raila reserve secret coalition names. En kindego eko mag siasa. Dhano ng'ato ka ng'ato temo ma mondo mi koro obi gi pache, otim gima nyalo konye ma mondo mi koro obed ni onyalo chopo kuom jopiny ka en gi chung' malong'o. One Kenya Alliance One Kenya Alliance chiefs win Kilifi Governor Kingi in a bid to strengthen group. Mae wach mantie sani koro Kingi odwa ma mondo mi koro gi One Kenya Alliance seche ma koro bende wacho ni koro ODM leader talks of peace, unity and unveils new campaign colors. Mane wach mantie to maduong' ahinya ka koro weche mag siasa en ni nyithi jo Kenya ma sani koro ne nitie tukego eko mag World Under 20 Athletics sani endi koro nyomiyo Kenya obedo gi mor ahinya ka koro Zenab Jemutai, Teresia Muthoni gite ne giloyo mago eko ma gin osimbo kata mago eko ma gin midila mag mula. Wach maber ahinya. Nye nitiere ng'anyo mar tipo ahinya e gwenge go mag Kayole boma ma Nairobi kaendi. Sama bende koro obila dhi nyime gi weche go mok ni kare mag nego oganda e weche go mag curfew. Curfew ok oket mar mondo mi ng'ato ogo mondo onegi. Curfew en gino endo moket mar mondo mi koro ji kik wuoth e samoro mondo mi yore moko piny owacho dwaro otimore. Obila kawo magi kaka yore go eko mag tiyo gi ji e yo mok ni kare. Moko nitie ma kata mask kende moyudi kionge godo to ni koro idwa luorruok kodi nyaka ang'. Moko bende koro goyo ji kendo koro nego nikech weche go eko mag curfew. Gini ok nobiro mar mondo mi sani endi obed ni koro jo Kenya neno lit. Samoro ilewo a in kata e jam. Samoro wach moro omaki. Gima timre ni ng'ati inego, ng'ano loso nyaka gi jaode saa 6:30 otieno. To eko piny rumo iyudo ka ng'ano nosetho e lwet obila monego ni rite. Mano wadagi. Mano en gima rach. Mano en gima nitie ataro mar chik mar oganda. Why political big guns now considering BBI after polls? Ma wach mantiere. Gimomiyo koro sani koro jogo manie siasa dwaro mar mondo mi koro BBI kata bed ni sani koro ok odhi kadho tibiro ng'i wachne bang' yiero mano endo manyien. Aneno kaka endi ka Roslyn Nyamunga ondiko ka endi ruling to shape political formations. Ma wach mantiere ka endi Roslyn Nyamunga wacho ni sani kapo ni BBI okadho obiro kelo mago eko nyuol manyien kata mago eko nyak manyien mag mago eko magin coalitions kata mana mago eko riwruok mag od buche. Raila Mudavadi Reserve Coalition names. Okoa principals have been playing hardball with Uhuru are believed to be wooing Governor Kingi on their side. Na wach mantiere, wacho ni opposition parties will have a new coalition within a month, according to people close to them. Within that period, Jubilee will formalize its arrangement with ODM and declare its support for ODM leader Raila Odinga. On the other hand, the One Kenya Alliance is considering having ANC leader Musalia Mudavadi as its presidential candidate with the Wiper's Kalonzo Musyoka as its running mate. Kanu pod obiro riwre kod magi gik ma sani timre kamoro amora. Kata kamano iyudo sama koro magi te timre, Ruto to nyisogi ni koro sani en onge ng'ama oriwrego, oriwre gi jopiny. Mano e gima en otimo. En alliance mare oloso gi jopiny. Alliance mare ok olos kod duond od buche. Mano e kaka Ruto be sani koro okete. DP Alliance of the lowly not mighty will change Kenya. Mano e gima Ruto owacho. Kanyo to Kenya mar abiriyo. E sani koro Raila be nitie e gwenge go mag Nyanza. Kama ineno koro osiepna Awicho ndiko kaendi wacho ni Orange leader Raila unfurls ni ni unfurls new colors blue, orange and white. En sani koro Raila koro nyochako mano endo ma en campaign ma be wacho ni koro sani endi nitiere koro mago rangi manyien mag ODM magin rambulu mano endo mabiro orange iluongo nang'o gi dholuo en kala mabiro ka gima en tong' gweno matin kama to kora tong' anyalo wacho ni koro mano en rangi ma machunga tae koro gi marachar mano e kaka okete. Laikipia cop suspected of fatally shooting colleague on the run. Nitiere obila moro ma iluongo ni Constable Leonard Ojong mancha ne onego nyawadgi e ginde gwenge mag Laikipia imanye sani endi oringo ok nene ok ng'e kuma entiere. Time for Tuju Murathe to leave Jubilee Secretariat, says Ngunjiri. The SG, responding to Ngunjiri remarks, said he cannot argue with his employers. Mane wach mantiere kanyo endo, ywaruok koro sani pod nitiere Jubilee ni endi ywaruok ng'enye ma en ywaruok manie iye gi mantiere oko gi kamoro amora. Aneno kaendi weche mang'eny ahinya ka nitiende nyadendi ma jafwambo kaendi Japani Masawe maendi jofwambo ma ose tiyo maber ei weche mag fwambo kaendi nitie weche mag siasa ng'ene gimomiyo Sonko sani endi koro nonyono oko kendo sani ok ong'ere ni noduogi e siasa kata ok noduogi. Weche mago adhula bring on Arsenal. Chelsea's record signing Lukaku ready to face the Gunners. Ma wacho mantiere Arsenal nigi achiedh nadi malich ma kaka inyalo konygi. Sani koro gidhi romo gi Chelsea to nyocha ka nyocha onyon korgi kaendi gi tim manyo bira bira nyoro. Sani koro gidhi romo gi Chelsea. Romelu Lukaku wacho ni odwa mondo mi Arsenal koro bi mondo mi koro girakre achiel kachiel. Wach malich ahinya. Jogi kuma gin jo Arsenal beduru mana gi yie samoro tek lakini maru to dwa bedo modhieki ahinya. Loseuru koru matin. Mane kaka wantiere wan jo Liverpool wang'e ni wachako maber wan gadier gi gini ni wang'e ni to oringo orie Anfield. Oboke mar ariyo en oboke mar The Standard. Wach mantie kanyo make or break BBI verdict to shake politics. Me wach mantiere kawuono ni koro bura mar BBI ni sani koro dhi yiengo weche mag siasa ma pacho kaendi malich miwuoro. Nyaka ong'iye ni to koro en ang'o giri mantie kanyo. No matter which way it goes, today's appeal court decision on bill to amend 2020 constitution will jolt the landscape in profound ways, upping the 2022 tempo and snopping new alliances. Mane wach mantiere kaka idhi ng'ade kod ong'ade ni ok odhi nyime kata odhi nyime chuno ni koro gik mang'eny ahinya dhi lokre e weche mag siasa. Declare presidential run. Jogo masiro dwa mondo Raila koro owuog oko mondo othichre to wach ayanga ni odhi manyo telo manoendo mar piny Kenya. Kenya baths in golden glory after medal harvest. Mae wach mantiere kanyo endo ni Kenya koro nye nitiere gi mor gi ilo malich ahinya e weche go eko mag tuke madhi nyime sama koro goldi nye donjo bang' goldi bang' goldi goldi bang' goldi. Wach malich ahinya. Weche ma Kayole waselosi en gima ok ni kare. Judges ma kawuono wadhi ng'iyo kawuono matek ahinya e weche giki mag BBI kaluwore kod Nation, Daily Nation ka en ni President mar Court of Appeal mano endo en Daniel Musinga, Roslyn Nambuye, Hannah Okwengo, Patrick Kiage, Kairu Gatembu kod Fatuma Sichale. Mogik en Francis Tuiyot. Magi joma wadhi ng'iyo kaka dhi ng'ado bura ma kawuono. Mano e ler manitiere kanyo. Oboke mar The Standard ma en oboke mar The Standard kaka aneno ka wantie kode kaendi e weche ma gidhigo nyime kaendi. Linturi sounds like a santuri so is licensed to make the melodies at 3 a.m. Magi weche mag Linturi Linturi koro Linturi sounds like a santuri. Jondiko nigi weche mang'eny manade. Pacha somo kod jondiko ni kaendi inyalo somo. Two burials, Ruto speech and Chebukati's fresh headache. Magi te nitiere kaendi political chessboard. Magi gin jondiko pachgi kaka giparo gin kaka ging'eyo. Nitie moko kaendi ma the counties mag The Standard inyalo ng'iyo achiel kachiel sama bende ito One Kenya Alliance leaders deny Raila deal, say their pact still binding. Pod en mana ywaruok, giramo ni gin Raila to ok giser ngang', gin gi wachgi ma gitimo, magi weche mantiere. Ka wadhi nyime mag weche mag ohala, ang' wakelni weche manyien. Ae sani koro gin weche mag tuke mopong'o kaendi, en mor malich ahinya sama bende koro Kenya timo maber, wan bende wamor. Magi gik madwarore e Kenya kaendi, mor machalo kamaendi. Kata weche tek, samoro bedo mamor. Kawuono nitie tuke madhi nyime chakre saa 3, nitie decathlon, nitiere hammer, nitiere 100 meters hurdle, nitie long jump, nitie 110 hurdles ma bende biro dhi nyime kanyachiel kachiel. Saa 8 nitie javelin. Ng'wech machielo ma Kenya nitiere kod geno en 3000 steeple chase ma bende Kenya dhi ringo. Nitiere ng'weje kanyo endo mag mita 200, mita 200 kuom chuo, kuom nyiri mita 400 be nitiere. Ae koro nitie final saa 12 odhiambo kawuono, mano endo mar chikruok e obadho kod pi 3000 meter steeple chase. Atieko kod The Daily Nation. Anyisi ni aluoma aluoma, ae in bende ikaw mari. Boom or doom. En boon or doom. En boon or doom. Mano kaka ondike. BBI judgment day while ODM boss Odinga has ruled out any appeal. Losers in the case can still move to Supreme Court. Mane wach mantiere kanyo endo. Uhuru gi Raila koro ng'iye ni a win will pave way that will help them craft a coalition while a loss will complicate succession talks. Mane wach mantiere. Okoa Kenya Chiefs are banking on today's outcome to leverage on whether or not support ODM chief for president next year. Ruto hopes the judges uphold the High Court verdict, whereas a loss will deal him a blow. It will also hand him to it will also hand him posts to who is rivals. Mane wach mantiere. Nyanza oseramo ni Raila ema koro dhi chung'. Mago weche mane waseneno kanyo achiel kachiel. Wach nitiere ni e Lake Victoria, maendi en nam Lolwe, pi medo mana pong' nam Lolwe. Ing'e ni en gima rising Lake Victoria brings hippos and crocodiles to the sun's final rays set on the simmering waters of Lake Victoria. The spectacular scenery provides visitors with something irresistible to share about the world's second largest freshwater body. As the light disappears on the horizon and darkness sets in, communities on the lakeshore in Dunga, Tako, Kapuothe, and Katoro in Kisumu start preparing for the worst, unsure whether they will survive possible attack from hippos that roam their compounds in the dark. The fury of Mother Nature has raised water levels and turned homes into hippo pastures. Wach matek ahinya. Sani koro rapego baya baya kuond ma giyudo gin gibaya baya koro mogo otieno. Koro sama onego bed ni nindo gi kwe cha, chunyi omoko amoka nikech kia ni rawo ang' nobi omonji kata nyang' ang' nobi. Wach malich ahinya kanyo endo. Weche mag BBI momako kanyo, Raila kaka nye nitiere gwenge ko mag Nyanza. Weche mag Kingi be aneno ka ni kanyo sama bende koro wach maduong' mantie to oboke ni mar 8 ma daher mondo mi alom en ni irony of rich banks ailing economy. Adieri ang'o momiyo banks ma Kenya te gin pile pile kendo gi post profit. En a en quarter profit, en half a year profit, en full year profit. Gin onge sama gidhi ni gitimo mano endo ma en ohand lal. To jo Kenya to onge kata nduru, dhano gwonyre gi pado malich. Banks gi gin giyudo pesa gi kanye? Mano e gima sani ko jo Kenya penjo malich ahinya. Billions of shillings in profit continue to flow into the pockets of shareholders as the rest of the economy dithers. Mano e wach ma ji penjo. En ang'o momiyo mano endo timre? Killings by police take new form. Rogue police officers no longer use bullets to kill Kenyans, but batons or through suffocating or through suffocation and drowning. Ni masani gik masani koro bila timo. Koro gigo ji kod magina. Koro ikawi tideyi, samo bende igoyi mitho. Ma samo bende nitie ma koro isiki asika isika asika wiyi ma koro negi. Mano bende en tich mane opuonjo obila adier kiganjo, I doubt. Ok en gima chal kamano. Omiyo obila sama deal gi jopiny nyaka ging'e ni jopiny gi bende gin jogo eko man gi ratiro margi. Nyalo bet ni ketho nitiere, to puonji kaka onego bed ni ng'ama oketho iloso. Ok ibed ni be idwa medo ketho moloyo. Ah ah, mano ok en chik. Pa josomo kod jondiko ni ka aneno ka inyisa kod director na Josephat mondo mi atim ng'wech apit ng'wech awuog kaendi sama orumo. E counties ibo ng'iyo it oboke ni mar 11 kanyo endo nitiere. Abende koro awacho ni koro atiek atieka. Nikech ang' nitim nang'o to chik osewacho. Oboke nitie ka malang' ma my network magi te nitiere ka inyalo ng'iyogi. E seche ma bende koro weche mag jo Kenya ni kaendi kaka asenyisi e tuke. Iluongo nang'o? Premier League bende nitie, biro bedo ka koro dhi nyime. Mogik en ni jopuonj mancha ne odhi e marking mar penj mar jo klas 12 sani nosemiyo omenda margi kendo koro gimor malich ahinya. En chieng' tich abich, Friday ma dhano fuong' e wigi, sama bende koro awegi ma ok ang'e ni biro bedo kod odira no endo mantiere kare. To moloyo ahinya, atimo mos ne oganda go eko magin familia mar osiepna Otuoma manyicha ne omonj kod jomahundu moko e weche mag siasa Dandora Ward 4 ma bende koro nyolalo ngimane. Wach malich ma bende iwuoro awuora. Ok onego wahimre e weche mag siasa. Ok onego bed ni siasa miyo koro wanegore. Kiny to bang' siasa to koro ang'o ma koro iyudo? En wach marich ahinya, omako dhoga, pod akia gima anyalo wachi. Ero uru kamano masani, waromuru chieng' wuok tich ka Nyasaye omiyowa odiochieng' moro.